Erokamano Joyce. Kwadwa wacho mar ikruok mar yawo skul, aneno ka ikruok ni no kwa ikore maber. And mostly our government nyadi mang'eny gin we are always reactive, we are not proactive. Because yepo mane wayawo skul matamra adek ni no ken emergency. Ne waloro, kane waloro tamara ariyo, nitie skunde mang'eny manoloro premature, ne giloro chon nikech pesa ne onge. Omiyo government wanoningo nene ni to kane jogi dok e sikul, pesa ni noningo bed ni ne nitie. Koro ka minister pod chako promise mana jo Kenya ni pesa ni ibiro ket at the end of the week, gi pacha gi kaka nene no kwaikore. Omiyo government we are reactive, we are not proactive. Omiyo sani ka koro nyithindi tere sikunde, tineno ka pek nitie ne jopuonje madongo kata principal kata jotend jopuonj man kanyo giyudo pek kaka ginyalo keto nyithindogi nikech okomigi pesa tinyiso ni mondo yepi. Government knew very well, ging'e maber ni nyithindo onego bed ni yepo e jumani. Ang'o mi pesa ne nok ochako gine almost a month, ang'o mi pesa ne nok okete mondo mi obed ni ka nyithindo yepo to kik wabed gi ywaruok nikech ma is a signal ma gineno ka nyithindo ne loro. Ne gineno ka nyithindo ne loro, nitie skunde mang'eny manoloro chon. Omiyo pesa ne noningo bed ni en pesa manoningo bed ni gini government wa kutenga noningo bed ni osetenga manoningo bed ni en tie. Wacha kuom wacha diera winjo bed ni mana kiwacho ni